bedo godo kotudore kod kweth ariyo mago maga ODM odiochieng' ma kawuono waneno kobago rombe mopogore nikech kinde mathoth wang'e ni duond bura mar ODM achiel kuom duond buche mag siasa mosebedo e pacho kae kuom thuolo malach ahinya higni 20 duond bura ni osechung' motegno kendo kinde mathoth waneno kosebedo kata kod kwan jod bura mathoth e od bura kacha. Sani kwaneno pogruok makamae onyisa ang'o? Kata kamano jogo manitiere Jamhuri Ground wacho ni ma en romo ma kila ng'ato noluongi, onge ng'ata ng'ata manolorne oko. Kata kamano joma nitiere Fungamano House to gin koro ne ging'ado bura ni oyo wambe wewa bag marwa mopogore gi moro no Faith. Erokamano ahinya Joyce, anto to wane chama mar UDA lakini koro nikech tuko kadi ya kaka noselero ni tuko kadi tiende ni vijende ngeni back then IBC no wacho ni vijende okuogo oko mar kao ombulu koro niko kadi en ni bedni ne chama mane bedni onge chama to kau ombulu mondo ine kaka inyalo go kura mano eniko kadi koro e party mar ODM e gima timore ODM osebedo affected gi tho mar jakom ma gima ne timore to nyaka ne timre nikech thothne kata dala ka wuoro tho to ji nyaka tungni bedi koka ji adjust but dwarore gi bed piny mondo gilos weche gi the SDC ne mar delegates te kata mopogore makoro ni Fungamano House gite pod gin delegates mag ODM no winjore gi bed a party a Jamhuri Grounds koro ne en mar jite ma jomopogore go gin gi reasons gi yes but SDC ne mar jite mar ODM tekni in delegate ni bed Jamhuri Ground to pogrok magin go ene paro mar jomoko wacho Linda Ground jomoko wacho Mwananchi jomoko ni wachungi jopiny jomoko ni wachungi party to gite en mana the same agenda. Beatrice karwa ketwa kina ni pachi en mane kotudore kod pogrok maduong' makoro wanene duond bura mar ODM ne